omera. Number one en ni se konyan gi kalamandiko. Nyathi kodo bed manie chalo nade to onge gimo cham chieng' no. To William no se coordinate gi wabunge ka nekech king'iyo to dhano po mana gokinyi ni bab. Kendine landi jido opongo kare. Ne gise coordinate gi wajumbe ji adek omi MCS gi gine gise kaka gikawo joka. Gima duong' ne nyithindo go en ni gichiemo. Penjo maduong' niya, how sustainable is this? Obiro chiwo omenda ni maromo nade? Kum thuolo maromo nade nyaka chieng' campaign chopi. Nikech nitie gima je wacho kacha masamoro nyalo nune jowinjowa ni gik mang'eny manyocha William notimo masamoro ncha hinyo jopiny odhi golo te. Achiel kuom gi ncha neno Nengo University. Oduoko kosoko oduoko. Ndicho ineno kindicho kosok ndichi. Olal. Marariyo. Yo payslip ka bedo manage gi PG mane senior wacha. Bineno jok mano bilo nego gi binjo ka wawuoyi notimo nade. Odhi chulo. Koro William Ruto en a populist. En ng'at matimo ga gik moko mondo donje chuny jopiny. Bang' ko gik dwe mar achiel higa manyien ji biro mawero William nekech kaki neno sechako choko nyithindo gi to kelo. Ochoko to kelo to miyi maridi. Ochoko to kelo to miyi maridi. Ma e siasa manogoyo 2022 manomiyo donjo e chuny jopiny. Nikech aneno kanyo nyene county ma Kiambu bende bang' ae kanisa. Ne wacho ni jomoko wacho ni onge gima satimo. Kare wadhi kod kamigera affordable housing. Mochoko yudhe manyotiyo kacha mang'eny kabisa. Victor ine mana wacho ni ka e banko yiero William ni William Ruto ofuku ne tut kendo lwete ber to macha notimo gika ka ne notimo gi pesane. Victor inyalo neno ka ng'acha nobago jodolo mako donja gi gunia e kanisa jodolo Victor gicha lich makoro jogi wacho ni mae ng'ama wuotho wiro mako donja ni kata menogo en mani to wuotho nade jodolo ni choko gi lori kama to this state house daba gine magini chako donjo next lebo stage ka state house ma wacho ni chai wono tie ka wuog nono sani jogoro ogero kanisa mobiro kawo gi to olo gi 8,000 koro mae nyisi ni William Ruto peso ingo dhano William. Sani kati donjo idwaro mana MCA. Dhano nigi nengo ne. Dhano nigi nengo ne. To kidonjo majeyo se mi advice ni bas kamidwa chunge kasipul ka bondo kacha ntie kanisa ni SDA gin 20. Adwen ginene Catholic gin kamae. Protestant gin kamae. Gone gi budget makise bi donjo tingeni bas. Keo nyangwen kacha ntie kanisa mane gero pod ni pin kamae. In kise di tikone gini bas an koro nyaka otini Nyasaye gi gima wan go. Neke gigi waduto. Momondiko. Kata kanisa no pok no nyon. Momondiko. Chieng' no ekibiro neno ka orwako law roto gi namba mabe pok no tweyo. To ka en gino oyie nag nyaka lake mondo bed jalejo. Chieng' no duok ne kose yiere. Dakteche timo gige town kama yo. Dakteche timo gige town. Koro mai dak town. Dakteche timo gigo e town kama ng'eny togo manyingwon to jibe. Mane kaka William goyo siasa ne. Emomiyo tugo tiende dibet matek nikech Simon en godo to ibende kik wil na gwambo mapende no puonjore gode tiende coach kaka ni winjo makati pako Mourinho cha koro gin wang' achiel giro juok Ipenjo wach ni empowerment